mag somo bad piny owacho mar Doho kaachiel kod apis mar jomin buche oyiere ni ne nitie kuo mar penj e penj maduong' mar klas 12 higa mokalo. Apisa gi mane ochopo nyim kamati mar od bura marango somo ma pacho ka okoni gin kod buche 53 mane ochwal. Apar kuomgi nawito oko nikech nok mar neno. Kaka Doho moni lero gi seyo duol matayo penje pacho KNEC kuom rem chiwo neno moromo tweyo achije madhi ataro mar chike mag penj. Neno kang machielo mane komiti mar od bura ma ochung' ne chenro mag somo okawo mar gwelo apisa mag bad sirikal mar Doho mondo mi giduok penjo ewi kuo kod mibadhi ma ikoni ne okwako penj ahinya to ma klas 12 ma higa ma okalo. Apisa mag jomin buche ne oyieni nitie buche maromo 53 mangima e nyim Doho ma itudo kod dhi ataro kod chike mag penj ahinya to yare higa mar 2019. Gikoni ketho mathoth ne idonjo nego achijego en ting'o masinde ma ok opuodhi e od penj. We do concur that there have been cases of examination malpractices and cheating in Kenya, and from our records we've been able to capture a number of 53 cases that are at various stages. The most common offense is the unauthorized possession of examination information in exam centers. E kwan mar buche 15 mane ochwal ni osetieki, 10 kuomgi ne owito oko. Gino mane okelo penjo kod buok e kind jood bura mag komiti no. It's true, you have tabled before this committee a list of 10 concluded cases and a list of 15 that are pending. But a keen observation of the concluded cases, out of those concluded, 10 were withdrawn. Meaning they were concluded because they were withdrawn. Meaning only 5 of them were actually determined. Jomin buche kata kamano okoni duol matayo penj madongo e pacho KNEC ema osebedo ka ok chop dwaro mar chwalo neno moromo tweyo achijego. Schools are very protective over their schools, and even NEC is protective over its officers. And one of the reasons why many cases are being withdrawn or they take very long, when there is exam cheating and we report in the newspapers, the matter is very hot. But with time, these people are very reluctant to come to court to give evidence. And without evidence, we cannot get a conviction. And in most cases, and we can show data, most cases that we withdraw are cases that we have looked for the witnesses many times until we are given notice by the judiciary that if we cannot proceed, then we have to withdraw. Moko kuom gik mane omul kod jood bura gi ni ok ketie maino e kinde ma iyalo buche mag kuo penj ne oriwo kum mang'aw ma imiyo achije bang' bura, buche ma iwito oko, onge mar Doho ma yalo buche penj e kind mamoko. Gikoni gichano loso chik mabiro golo tueche okang' ka okang' mar ketho chike penj kaachiel kod chwalo paro mar bedo kod Doho mabiro mana yalo bura mar kuo penj e pacho ka. Twak ewi mibadhi e kinde penj ne ochakore bang' duoko mag penj madongo mane ogole chak higa ni kendo ne liekore ni ne ok otimie yo makare. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu kata kamano ne ochung' kar tiende e nyim kamiti ni onge penj mane okwal. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith